Jatend bura mar United Green Movements mabende lapda gendo ne komker mapacho kaendi mano migosi David Maraga okwayo ganda jo Kenya mondo mi koro wuogo ko karombgi mondo mi ondikre ne chenro mag ka ombulu bende dhi nyime pacho kaendi motelo kanyo ne yiero mabende ichano bago pacho ka e higa mar 2027 e kinde mane loso kono ganda jo Kenya mondo mi koro ikre ne doko ker William Samoei Ruto pacho e kinde bende yiero go ibiro timo wacho weche gi kama bende ne tudo ker William Ruto kod weche mibadhi mabende sebedo ko tuk pacho kaendi ambao kinataka kuangamisha nchi yetu ni ufisadi. Ule wizi wa mali ya umma umepita kiasi na tusiposimamisha hiyo Kenya yetu itaangamia. Leo yale ambao tumeona kwa gazeti ni 6 billion ambaye imepotea kupitia kwa e-Citizen. Serikali ya sasa inaibia watu yake pesa, inaibia wananchi mali yao. Mkinipatia nafasi nikiwa rais wenu, hiyo ni kitu